Machiegni weche mag tuke, jong'wech moktine 500 mine kod chuo, rowere kod nyiri biro kao modonje kweth arita mapacho kaka yo mar bero yoregi mag timo rako kod jiwo talanta margi. Jatend piny Kenya William Ruto yango ma kinde manoruako e kar jot mare jong'wech manotimo makare ng'we manobage piny Japan boma ma Tokyo kama piny Kenya ne wuok namba 2 gi kwan midila moriwo 11 e piny mangima tok Amerika. Jong'wech e pacho ka kidek yudo ber mathoth kopogore kod midila e were mar ng'wech tok jatend piny Kenya William Ruto lando ni gibiro kao jong'wech 500 kendo nywando e kidienje mopogore opogore mar arita e pacho ka kamoting'o jolweny kod apisas mag obila. Jatend piny oyango ni gisetwako tend jolweny kod apisas mag obila biro neno ka jolweny okao jong'wech 200, apisas mag obila kao chuo kod mine rom 150. Jatend piny wacho ni ma biro miyo gi thuolo mar timo rako e lwasi makare kendo ting'o malo ndhadhu mar tuke e pacho ka. In support of our sportsmen and women in Kenya, I have discussed with our disciplined forces or services, disciplined services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services. Bende jatend piny ne oyango chiwo mich ne jong'wech kaka ne osingo ne jogo duto mane dhi loyo midila ne Kenya e piem mag pinje ka ochiwo omenda moktin ne milion 27 ma ibiro pogo ne jong'wech manoloyo midila 11 ma 7 e kindgi ne gin gold, 2 silver, 3 bronze. E pok makamano jogo mane yudo gold biro yudo shillings milion 3, silver milion 2, bronze milion 1. In recognition of your heroic efforts, a total of Kenya shillings 27 million has already been disbursed to the medalists. 3 million for each gold medalist, 2 million for each silver, and 1 million for each bronze medalist, in line with my directive when you left here. Ne odhi nyime gi puoyo jong'wech kuom keto piny Kenya e lig mar pinje madongo ma inyalo mana pimo gi piny Amerika kendo singo ni omenda mar tuke mano sports fund ibiro tigo e bero chenro mag tuke e pacho ka. Our DNA as a nation is not for the usual and the ordinary and the average. Our DNA as a nation is for excellence. And we are not meant for the third world. Kenya is not. Kenya's DNA is not for the third world. We are in the third world by mistake. We are in the third world by default, and we must correct it. Korka kore jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki ne opoyo jong'wech kuom kelo mor kod huma ne piny Kenya kendo jiwogi mondo mi gimed dhiro ne mathoth e ng'weye mabiro. The stature where our athletes have placed Kenya requires that we continue to collectively as a nation, and also specifically for our sports ministry, the Federation, Athletic Kenya, as well as individual athletes, we must continue to protect that stature. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya ne oyango ni gedo mag kuonde tuke pacho ka en achiel kuom gigo ma piny owacho mako motegno kendo biro bero were kod talanta ne piny Kenya kendo jiwe tuke mopogore opogore e pacho ka. The investment in infrastructure will continue so that we are able to get the talents from the ground.